Barikiwa Studio. Sauti ni ya Engineer Javan Makajudo ndani ya Barikiwa Studios. Ward Phoebe Janyakach. Anilelele komino kinyanyo niendumana. Javani lelele komino kinyanyo niengolo. Anilelele nyakwara pul apunji oganda luo. Ani jakinda emakeyo komino kinyo dongu ng'eyo mano. Jakinda emakeyo nyakwarwe kunya chiendo tung'eyo mano. Jakinda emakeyo ani jakinda emakeyo. Pimbo ya mbali ya yui nyoka. Tomana ludhi ema nego ni thuol. Ani fimbo ya mbali ya yui nyoka. Tomana ludhi ema nego ni thuol. Onge ng'ama ong'eyo dwaro mar chunyi nyadundo yaye. To ng'ama oduong'o emiyawo ne dhoot. To atonga mayot emiyombogo koth omino kinyo. Atonga mayot emiyombogo koth. Ani ng'ama otimo kinda to Mungu gwedho jadhani jawaya. To michni ema yawoni yo. Nyadundo kare michni no ema yawoni yo. Komino kinyo to we akwan osiepe motimo kinda. Komino kinyo we aluong osiepe motimo kinda. Komino kinyo nyakwaro junju kare ni kanye. Wuod Phoebe Janyakach jaoni kita love ni kanye. Barikiwa Studio Opija Kaeli ni kanye. Yalamo yaye ninde wunyandare ni kanye. Ratego sipa yaye Jakadala ni kanye. Joiman wunyaseme Nikita love ni kanye. To dokta otimo kinda. Mike fundi wuoda yweyo osiepna ni Ratego timo kinda. To Linda designer Nyanyakach jabere timo kinda. Apuoyo bigi wuod Nyando wuod Gimbom timo kinda. Kasuku Rafael ni kanye. Ratego donge timo kinda. To ng'ama otimo kinda ema Mungu gwedho. Omiyo kare katigoyo ngware to ketie kinda. To katitwang'o wuoche to ketie kinda. To kata JB wuojoge JB mosiepna to timo kinda. Sami Obunga ere Janyakach timo kinda. Charlie Sabondo ni kanye. Obushe Soja ni kanye. To ng'ama oduong'o dhoot emiyawone Soja leish. To tijino kata tin to ketie kinda. Butia Sokelo wuod Gingo to kinda mana gi lamo. To ketie kinda koda lamo. Ani ketie kinda koda lamo. Komino kinya benda kete kinda. To kare kete kinda koda lamo. Ni banjo loko donga keto kinda. Komino kinyo. Anile anile lele komino kinyo. Yavani lelele anile lele komino kinyo. Kajudi maedwonda donga punyo nagi lele tinenda konyo nagiwa. Donga puonjo oganda luo. Jakinde makeyo mina bebo jabanjo. Jakinde makeyo mina bebo jawaya. Ng'amotimo kinda to Mungu gwedho. Kare ng'amotimo kinda to Mungu gwedho. Ng'ama timo kinda to Mungu gwedho. Tijino kimedie kinda. Ratego tijino kimedie kinda. Ani tijino medie kinda matin. To kati riembo ngware, osiepa kati riembo ngware. Kati twang'o wuoche, ratego kati twang'o wuoche. Kati kuoyo nanga, osiepa kati kuoyo nanga kimedie kinda. Ani tijino medie kinda. Lama lama Mungu tiketo kinda. Lamo bongo nyakalaga tiketo kinda chieng' nopari. Kata thuma kete kinda. Javani kata thuma kete kinda. Ani kata duonda, duonda, duonda. Omino kinyo duonda, ani lele akete kinda. Ani thuma nitakete kinda. Okana wene ng'ato anatimo kinda. Okawe anatime kinda. Mungu chieng' nopara katimo kinda. Ani kare jakinda ema Mungu gwedho. Ani kare jakinda ema Mungu gwedho. Ng'ama tiyo matek ema Mungu paro. Ng'ama tiyo matek ema Mungu paro. E imoso na Solomon Atito Kafaya. E wapi ludhe dongo. E ludhe dongo mano keyo gi Miguna. E salimia Marista Mbomu dahero Nyando. Lizo dada. Alizi kata tijino timede kinda matin eh. Ani tijino mede kinda matino. Kasuku Rafael meda meda kinda. Kasuku Rafael meda meda kinda osiepa. Ani kinda gilamo kende. Ani kinda gilamo kende. Nikitala medie kinda mama. Ani dokta medie kinda. Ani mama Savana e medie kinda. Nyakwaro Junju medie kinda. Ano pija kayo osiepna medie kinda. Inda wunyandare kimede kinda. E Beatrice Adhiambo Sony Sugar. To kata jalas chumbi nyiri osiepa wuod Gemiala. Ratego timie kinda. Kinda gilamo kende. Kajudi kinda gilamo kende. Tija kete kinda. Ani tija kete kinda. To kata mari kete kinda. To kata mari kete kinda. To kati bulo mtura kete kinda. To kati tedo bajia kete kinda. Kati uso kahawa kete kinda. Osiepe timuru kinda. Osiepe timuru kinda. Osiepe tiuru matek. Ni jakinde makeyo mina bebo jabanjo. Ani jakinde makeyo mina bebo jabanjo. Jakinde ma Mungu gwedho. Fimbo ya mbali haiui nyoka. To mana ludhi ema nego ni thuol. Atonga mayote miyombogo koth. To kata michino ema yawo ni yo. To mana kikete kinda. Mana kikete kinda. To kata Musa bende notiyo gi ludhe. Musa bende notiyo gi ludhe. Donge notimo kinda konyo jo-Israel. To kata an duonda, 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 omina bebu duonda, duonda, odoko ludha eh. Ni michna ni ema yaona yo. An ni michna ni ema yaona yo. To mana ludha ni ema negona thuol. Mana ludha ni ema negona thuol. Ani kevo nyakwaro sodo to mana ludhi no. Adevi wujo rongo mana ludhi no. To kare ludhi ema nego ni thuol. To mana kiketo kinda. To mana kitimo kinda. Jakinda keyo mina bebo jabanjo. Jakinde makeyo mina bebo jawaya. Ani jakinde makeyo mina bebo jabanjo. Ni tijino medie kinda matin. Tijino tima tima kinda. Jebi wujo gem tima tima kinda. To kata matu wuo nyaseme tima tima kinda. Kinda gi lamo kende. Kinda gi lamo kende. Weng'iyo mar wadwa ni losie mari. We kwalo gir ng'ato yae losie mari. Wenego ng'ate gire ani losie mari. Ani tim kinda osiepna ilos mari. Tim kinda ilosie mari. Aron John osiepna tima tima kinda. Nyiwini nyaka puonj osiepna tima tima kinda. To kata masio kuto yo, masio kuto yo, masio kuto timie kinda. Ani timie kinda. E thum orumo ketie kinda matin.